adwa mulonie kamoro kanyo. Ibiro yudo ka nitiere gik moko mathindo thindo ma bende important ne Trump to kendo bedo important ne piny Kenya. Ema ni ji ok nyal paro ma. Ting'e ni Trump ok dwar ngima mar ng'i koni gi kocha. Iluongo ni gay, iluongo ni LGBTQ. Iluonge nang'o gi dholuo? Joma gath. Joma timo hera e kit chwech machal. Kit chwech Jok machal. magath. Mago jo Republican kata Trump ok dwarga. To mano bende wan Kenya ka kata telo mar William Ruto kata William Ruto wuon bende ok oyiega ma bende ne wasekweroga. Obama kanobiro, nyocha kane Ruto dhi, gine ne gigolo mano e agenda nikech mano ne en kuma Kenya ok winjre gi Amerka. To ibiro yudo ni kanyo osiep nitiere maduong' e kind Trump gi Ruto. Nikech mago gik moko timo ang'o? Mok gidwar. Ichak iwacho gimoro kanyo ni nitiere seche moko mane Trump obedo e telo ni noduoko pesa mane biro ne Kenya e yor aid. No nok oduoko ni pesa no rach to nokawe ochako loke ni kar mondo mi pesa no bi e yor e pesa michiwo achiwa to pesa no owinjo bi e yor ohala. E yor ohala no bende kobro konyo Amerka te mane kaka oneno ni nyalo timo ang'o? Nyalo konyo pinje mamoko. Ma kata sani USAID nyaka chak ng'iyo ang'iya nikech ka Trump odonjo e telo to mano gima nyaka obi ochak olok kendo. Mondo mi pesa no to pod biro biro to obiro biro e yo mopogore, obiro biro e yor ohala kar mondo mi obi e yor kony mimiyo amiya ng'ato pesa mondo otim ang'o? Mondo okonyrego. Kibiro e weche mag lwenje matimore e piny mangima, kikawo lweny mar jo Israel gi jo e Gaza ka to gi Lebanon malo to gi Iraq, gin lwenje ma biro dok chien, ok ni gibiro dhi mbele, gibiro dok chien e tiende niya, ni Amerka biro nyiso Israel ni ka Iran tugo to chwadgi uru, wachung' ka ni wabiro timo ang'o? Wabiro ng'iyo. Miyo joka biro timo ang'o? Biro ng'wony. Nikech Amerka gi Israel ni machiegni kabisa kendo Amerka support ga Israel. Koro miyo jok moluoro Israel gi biro chako luorogi. Kidhi e lweny mar Ukraine gi Russia, Trump wacho ni lweny no ok owinjo bedie. Kendo nowacho ni en achiel kuom lweny mobiro tieko mapiyo kabisa nikech Trump ing'e ni winjore gi jo Russia to obiro nyiso jo Ukraine ni omera lweny ma sani koro uketo go Russia matek ni umbe koro ugoru gi Russia koro rum. Mano biro kelo pogruok ma positive ne piny Kenya kata pinje mamoko nikech dong nowacho ni wagolo ginene cham moko nitie mwagolo Ukraine, mano biro biro nitiere ginene mafuta mwagolo Middle East, mago biro biro. Koro e yiero mar Trump ni nitiere bende ber ma Kenya biro yudo. Actually king'iyo malong'o nitiere ber mathoth ma Kenya biro yudo kopogore gi telo manyosebede mar jo Democrats. To korka wach uchumi, wach economy, gima ji ok ong'eyo ga ahinya en ni Republicans ber ga gi piny Africa kata ber gi Kenya korka wach uchumi moloyo Democrats. Inyalo paro kane Obama odonjo e telo mane en wuod Kenya. Dong' inyalo paro ni notieko term mokwongo kokonyono Kenya. Nang'o? Nikech kande ni bed ni obiro Kenya e ndalogo to chako miyo Kenya gik moko, jopiny Amerika ne biro timo ang'o? Ne biro chako menye to ne biro kelo ne tabu. Biden nyotieko term ne, be nyobiro Kenya? Nyok obiro. Miyo nitiere kaka jogi bende ng'iyo mana kaka winjo Meshak ne wacho cha. Interest mar Amerika ema kuongo ga. To bende nitiere gimoro ka ma bende ok odwa wacho ga ahinya. En ni jo Amerika mokwongo oherore giwegi. Kaeto koro ka bang'e no ginyalo chako ng'iyo ni ang'o ma ginyalo timonu. To bende gima gitimonu no to nyaka gibed ni gitimonugo ni biro konyogi e yo mar uchumi, e yo mar security, kata e yo moro mar social program ma ging'eyo ni biro konyo jo Amerika. Mogik, ng'iye ni Kuom yiero manyotimore ni, ing'e ni wasebet kwaywak ahinya kata mana e Afrika ka ni wadwaro ni mondo mi ng'ama miyo obed president. Afrika ka wasebedo gi presidents mamiyo sani adi ariyo koso adek? Ne wan gi Helen Johnson Sirleaf. Yes. Sani wan gi Suluhu Hassan. Yes. Apa ni gin, gin nyalo bedo adek. Afrika ka Wabedo wasebedo gi Malawi bende. Yes, Malawi bende. Yes. Gin mine adek. Wasebedo gi mine adek. To Amerika pok obedogo kuom higni malawo mana 300, 270 pok gibedo gi ng'ama miyo. To Obama nolidhore. Obama nolidhore mopoyo jo Amerika mobedo president kaka ng'ama jarateng'. To bang' bedo ne president ma obedo kaka jarateng', odhi o perform ma kisungu wacho ni o exceed expectation. Ma ja Amerika ma jarachar ng'iyo ni jarateng' nyalo bedo ni bedo president Amerika ka. To kosebedo president, to kendo onyalo tiyo maloyo kata presidents mamoko ma jo Amerika ma jorochere. Nikech Obama otiyo higni 8 to tiyo exceedingly well. Otiyo maberie moloyo maonge kata mana scandal adi. Mano e achiel kuom gima nyo ochiero jo Amerika mar sana sana jo Amerika ma jorochere mar ng'iyo ni to kendo koro jorotenge gi dwa bagowa ka, gidwa mayowa line. Miyo kata wawuoye democracy ni kia ni oyier joma mine obed president obed ang'o, Amerika pod nigi wechege matek tek mang'iyore e weche mag race kata weche race iluongo nang'o gi dholuo? Gin akwede. No, akwede ok en race. No, gin akwede kaluwore kod kit chwech mar kit pien dend ng'ato, rangi mar ng'ato. Yes. Yes. Mano pod en a problem Amerika. Anyisi maler kawuono. Okay, Meshak ni dwa wacho. Adwa